Mane en jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua ka bende loso wacho kanyo oseyo jatend piny Kenya kaluwore kod wongo mago awuonda kata mana miriambo. Mokwongo bende oseye bende kaluwore koda chenro mopogore opogore ma bende olieko nobiro bedo koyawo nikech wang'e ni chenro mamoko ma bende biro bedo koyawo ma bende nineno kata mana jotend migepe kanyakla kod jotelo mamoko oriwo kanyo chirni yore e kind mamoko. Kachako mana kodi Chief Otieno, oyaw chenro koso kik oyaw? Ahinya ahinya mago ma bende rigi ji mano Rigathi Gachagua lieko kanyo ni gin chenro ma bende mane en jalup jatend piny mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nosebedo katimo. Mokwongo adwa wacho ni e piny mar Kenya ka ji te kata ka in e sirikal kata ka nigone opposition kura to wang'eyo wate ni wachulo osuru kendo wan jo Kenya. Koro ok onego bed ni dongruok iriwo gi siasa. Mano e kama walware kaka jo Kenya. Nikech Kenya ka jotend piny mang'eny mosebedo ka kichakore kochakore jood bura, governors wa to gi koro ker. Wariwo siasa gi dongruok mar jopiny. To wang'eyo maber ni jopiny te chulo osuru. Manyiso ni dongruok ok onego bed ni iriwo e siasa. Onego bed ni ka sirikal osepango timo dongruok e gwenge te mag pinywa ka, to onego bed ni itimo dongruok e yo moriere. Mokwongo adwa nyisi niya, ni wuodh ker mar piny William Ruto dhi Masawa ne ok en wuoth mayot. Nikech mokwongo ka ema ndalo mosekalo matin oseyude opposition maduong' kabisa. Ineno? Koro manyiso ni kata sama no odhi opango wuoth madhi ma koro ochako kawuono ni, ok opange komor go. Opange nikech koro liet moyudo e tende mondo odhi orom gi joka, o face gi monyisgi ni an kama kama kama. To gima wang'eyo maduong' ni sani to dongruok maduong' ma sirikal osepango kata osetimo malo midhi yaw to wan jopiny pok waneno. Koro ok dang' wawach niya, ni nitiere gimoro modhi yawo manyien e piny Masawa ma jopiny Masawa biro neno ni ma to kendo koro oyaw gi ker mar piny William Ruto. Kata wadhi go siasa, wadhi nyiso joka ni pod antie. Emomiyo ineno ka sama ni chien kanyo niwacho, niwacho ni jatend migao machon Justin Muturi nyo ogol to gimochako timgo maduong' ni owile gi jaod bura mane nie party ne mane en achiel kende. Manyiso ni kaendi ne ok wang'i service delivery, kaendi ne wang'iyo siasa. Ka ker nyong'iyo ni ka adwa wile mana gi jagweng'ni, adwa wile gi jirande mondo koro ka gigore to gigore e dalagi kucho. Manyiso ni ker osegolo dhap jopiny mag piny Masawa kuome. Ogole e State House otere e ground, otere piny. Otere ni koro koro gweru uru kendu nikech ma maru. Kusegweru, ng'at mobiro gwere modong' malo to ema biro dhigo mbele. Nikech pod onge higni ariyo kodhi e yiero. Koro mano wacho niya, oteku mar siasa imanye imanyo gi jopiny. Mano wang'eyo. Oteku mar siasa imanyo gi jopiny. To jopiny gi ema biro miyi support maduong' minyalo dhigo mbele. To mano e gima Rigathi Gachagua ong'eyo. Ni sani mondo obed gi teko, nyaka odog adoga e ground mowuo gi jopiny ma jopiny winje. To jopiny mokwongo ma nyaka winje en jog gi. Nikech dho ngere wacho ni all politics is local. Koro sani nyaka odhi ochak gi jogi. Ma ng'ato ng'ato ang'ata e piny ka ok nyal blame Rigathi. Nikech Rigathi ong'eyo ni nyaka ochak gi dhoodgi mamiye support maduong' mondo koka obi kanye, obigo malo ka. Gima wang'eyo ni chung' to sani sheria wakili biro confirm ni sheria to pod otame chung'. But wang'eyo ni omanyo oteku matek mondo bang'e kok onyal chung' to obi support go ng'ato nikech iye ich to en gi ich wang' gi ker, ker mar piny ka nikech nogole e telo. Mano gima mano to gima nie wach manie kor lwasi ni as much as ni jatend piny nyonyo owacho ni ng'ani nokelo dhaw gi jood bura ni jood bura ema nogole but wang'eyo maber ni jood bura nogole mana gi mana gi support mar ker. Erokamano ahinya. Ken Gadi kiwinjo weche ma bende